Higa ka higa. Higa ka higa. Koro kata mana ma higa mokalo, onge ng'ama notamo gavana mondo olos nderni gi kodonjo godo Homa Bay. Iwinja sama odhialo godo Madaraka. Dine mamalo ni onge. Dok otimo. To kata matindo go de ok otimore. Koro ok watamre ni gavana ok otimo Kare. gima onyalo timo. Yes. Nikech gini biro e kaunti mare, Mare. orwako jogi. Bende gima ok ochuno jopiny en ni ng'ama otimo gigi. Gini. Gima lich ne jopiny Notimgi. en ni to otimgi. Ndara nitie. Nitie. Gavana en gavana sani to ok obi bedo gavana milele. Obiro wuok odhi. Jok mabiro ringo e ndara gi ok bi ndikie nying gavana ni koro kama inene ringie ni. Ma koro gavana Gladys Wange moloso. Awiti bende nochako stadium kacha. Ang' kiny nowuoth go fungu mar stadium cha ni koro kik udonje an ema nachako. Inyako wach ni an ema nachako. Ei, Ok kata tim ni embe kamano. nyaka luonge e chieng' madaraka ka mago ok lich ne jopiny. Koro ka dipo ni sirikal otimo maber to wawacho to mano en praise and worship. So be it. Itieka gi kisungu mager so. Odindo wuod chief Kabondo Misambi adak Nyanda Kisumu akwayo ni dak uluonge ja Kisumu County kata Migori bende kaka wanene Luongo. koro akia ni sirikand county Odwa dhi koso- ahinya. Kanyo odwa dhi ahinya. Aito pa, Pastor Joshua Winga nyisna tim kaka wanene ni wiyo konya jauyoma atuo an gi midekre tawinjo ga chenro mar penj laktar ok aparo nitie namba mar laktar moro mokwaya abiro tudra gi nyaji monyuongo mondo ne kaka nyalo miyi laktari no mondo ne kaka nyalo konyi e weche gi te maka juma oyawore kata mana Kisumo ka Kenyatta Stadium nolos in a record time to stadium no tinde konyo nyaka tuke mopogore opogore mag rugby dala sevens kuom mano gini dhi kelonwa mor makende parne jopiny ni bende Kogalo oseyangore ni Mashemeji Derby gidhi tugo kono tarik 2 dwe manyien mar auchiel higani kendo revenue te biro dong' mana e dala mar Bei kanyo okay Ng'ato ominwa moro Rimba Misach okoni wapenj ne Uma Wachara ni kind jatoko gi jatedo ng'ama ipako.